Asebiro Yasuna Akulora ni komanda janer Atingo bada Tanyisi mar surrender. Agoni erokamano Nyasaye maduong' michiwo odiochieng' ma kawuono gokinyi mondo wawuoye wachni. An jatich Nyasaye Samuel Maroche Maudo Gola, aja Asembo Kanyakala, an jal mowar. Adwa nasom kod Jo-Ibrania 11 e wang'e. Mondik kama: to yie en ang'o? Yien bedo gi adiera ni wabiro yudo gik mwageno, kendo en bedo gi ratiro maonge kiawa ni gik ma ok wanyal neno nitie. Yie mane kwerewa nigo ema nomiyo Nyasaye oyie kodgi. Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano gokinyi sani mochako chiwo thuolo mondo wawinjre wach mondikie Muma masesomo. Yie en bedo gadiera kuom gima onge ni nitie ka ok imedo kod kiawa. Adwa nachiw ranyisi 2 mondo ing'e gima yie en. Iseneno ng'ama okawo ndim kata machunga mar ndim to ae ogolo oko mare, to ae ogolo ndiga achiel to chalo ka gima oturo mondo ocham. Thoth jok manene kotimo mano winjo ka wach moro biro e dhoggi, kendo iyudo ka lembgi jowore kadok iye, to iyudo ka pat wigi be jowore sama ng'acha biyo ndim cha e dhogi. Tiende ni giwinjo wach moro mar ndim ma gito gionge go. Tiende ni gichamo ndim e yor yie. Adwa nachaka wachni wach mapiyo mondo iwinji. Thoth mon mikende gweng'wa kata chuo makendo, onyalo yudo nyako maber modhigo kaka chiege. Nyako ni risk, to wuoyi bende risk. Nyako nyalo dhi ka ok ong'eyo dala modhi tede. Onyalo dhi ka kit wuoyi bende okia. To gima miyo odhi dala cha, ma kata kipenje to wacho ni natedo kama gambo, en nikech odhi kuom yie ni gik moko te dhi bedo maber. Onge marach monyalo bedo ge pache. Agoyo ni Nyasaye maduong' erokamano kuom thuolo mochiwo gokinyi sani. Nyinga en Samuel Maroche Maudo Gola, aja Asembo Kanyakala. Wach madwa na wach sani gokinyi en kuom yie. We asom kowuok Muma mar Jo-Ibrania 11. Muma wacho niya, to yie en ang'o? Yien bedo gi adiera ni wabiro yudo gik mwageno, kendo en bedo gi ratiro maonge kiawa ni gik ma ok wanyal neno nitie. Yie mane kwerewa nigo ema nomiyo Nyasaye oyie kodgi. Wacho kuom yie ni yie en bedo gi adiera ni gima ok ine kata gima onge no nitie. Adwa namiyi ranyisi kuom yie. Iseneno ng'ama chamo ndim to ae golo poko ma oko, to kokawo ndiga ma iye ka gima odwa chamo koseturo, tineno kobiyo gino e dhoge ka kech. To joma nene mani machiegni be biyo gino e yor yie. Mine kata pat wang' ng'ato ojowore. Kipenje to koni miya mana ndim matin, aketi e dhoga winjo ka dhoga chaya. Tiende ni sama ng'ani kawo ndim ng'ado, ng'at machielo cha ne chame kuom yie. Wacho kendo ni nitie nyako manyalo yudo wuoyi mondo odhi okende, to giwuok odhi korgi wuoyi. Wuoyi be kawe kende. Mathothne gisani to gikia kata dala mokende no en dala juok. Kata dala no jiringo girao gotieno. Jiringo ng'we piti nyako ni kia. To kowuok korgi, kipenje to koni nadhi tedo kama gambo. Kendo winjo ka wuoyi ne madwaro. Tiende ni dala no odhi kuom yie. Ma kata gimoro rach koro konyal neno. Yien bedo gadiera kuom gima onge ni nitie ma ok imedo gi kiawa. Kendo kidwa ng'eyo jasik Nyasaye en kiawa. Kisebedo gi doubt e chunyi ni gino ok nyalre, Nyasaye ok dok jakori. Adwa na keli mos mondo wawinjre. Ibrahim ma wuod Tera otieko higni mang'eny mane machiegni 100. To opo ka Nyasaye kelo ne wach ni obiro nyuol. Ting'eni wach ni okor ni Ibrahim ka jahigni 30. Oyudo koa kendo chiege ma Sara. Orito kuom higni 70. Nyathi onge. To gima Ibrahim nong'eyo
ni gima Nyasaye osewacho ok olokre, kendo mano en adiera, nomiyo obedo kod rito. Sara be nobedo gi rito, to ne chunye chuok. Ji mang'eny nyalo rito gimoro mopok ojok. Sara nodhi Ibrahim okoni Ibrahim ni winja chwora, ang'eyo ni hera mana kaka eri, to wadhi tho gi wiwa ka onge nyathi. Kaw jatijwa miluongo ni Agarni mondo ilok obed chiegi, dipo kiyude kothi. Dhako chunye thin, e gin muma wacho ni mon gin chwech mang'aw. Onyalo rito to chopo kama chunye jok. Ibrahim notimo kaka chunye dwaro, manokawo Agar monyuologo nyathi Ishmael. To Ibrahim noduogo paro nadiera dhano nyalo ketho singruoge kod Nyasaye, to Nyasaye ok nyal ketho singruoge kod dhano. Nodokie rito. Chieng' moro achiel nopo ka Nyasaye olime die dalane. Odiochieng' tir ka chieng' kech. Noyudo ka Ibrahim nie tie yien mar memore. Chieng' no yie noywayo nyathi morwake ei Sara. Sara nonyuolo Isaka, nyathi mar yie. Yie nyalo kelo gima onge to betie. Adwa nang'isi, chieng' moro mama moro miluongo ni Mary Nyayuda ne nigi yie kum dala gi ni chieng' monochako bedie dala mogen. Jonyuolne notho te, owetene notho gi nyiminene, manodong' kende kod nyathi owadgi moro matin ma jahigni 12 kama. Masomo be notamo. To Mary ni nokawo chokruok maduong', otere e gunda wuongi maonge ng'ato kata achiel. Injili noyal ndalo 3. To Mary nochung'ie pap mowacho ni jowadwa gimomiyo akelo chokruogni dalawa ka. Adwaro ni dalawa mosepodhoni ochak ochung'ie kendo. Ji nolamo Nyasaye. Mama cha ne nigi yie. Nowacho ni dala ni biro chung'. To jomoko ne penjo, to chung' to onge wuoyi, ochung' to nyiro rumo te. Nyathi achiel mane owadgi oweyo be nowe sikul e klas 6, moringo dhi ondik kwath loka cha. Onge ng'ato. En dala ma ka ng'iyo to onge geno. To mama ni nomako yie ka gir hawi. Dala mane wuod owadgi nitie ka kwayo dhok. Noluongo wuod owadgi ni mopeto piny, mokoni setiyona maber, bi inyalo dok e sikul. Nyathicha noyie modok motimo 8, mokalo modonje sekondari. Odhiambo to kwayo dhok, chieng' weekend okwayo dhok, okinyi bende ochiew motwe dhok. Jalta nohere. Otimo klas 12, odhi e university. Nyathino sama wuoye kodini tiyo gi jo Kenya Port Authority Mombasa, dala mane mama cho ywago. Dala no sani nitie. Migogo oywayo dala gi mone kuom yie. Apako Nyasaye maduong'. Adwa na wach ni yie nyalo kelo gima onge mabedie. Apako msinga mar lweny. Thoth ji chunygi osechido nikech gionge yie. Ochako timo gimoro to wegie kore. Yie ratego. Chieng' moro mama moro moti e piny Sakwa Nango. Ne en mama makoro king'iyo to dong' gi higni matin to tho. Noware mopong' gi roho. Nowuotho e wuoth machon mar warruok. Mama ni nosiko wacho gokinyi kochiewe nindo, ka got moro ni e mbelene, motamo chieng' mar nyango ma saa 4 chopo kuome. Nowacho ni got, ai kanyo idhi lwar e dier nam, nikech ondiki e muma ni kata yie matin machalo gi kaledali, koth kaledali, nyalo pudho got mawit e dier nam. Mama ni okinyi kokinyi nowuoyo gi got, okoni biro wa. Nowacho gi dhoge niya, jowadwa, abe kora neno kadong' gi nyakwara achiel madichuo, to we awachonu, ok abi tho madhi e loka ka ok amew. Tho mar dhier ok bi nega
ji ne penjre mama ni wiye olokore, mama ni wiye rach. Nong'eyo chieng' moro Nyasaye okelo wasunge e dalane, dwaro neno goldi. Nopimo moyudo ka goldi nie die dala. Nopenje ni mama, ere gimidwa ni watimni? Dala ni ka wayude goldi, wadwa ni wachuli pesa, to wadari wadhi wagedni kamoro gi nyakwari ni. Mama cha nolamo Nyasaye moyie ni kara mano gima diera. Mama ni noyie ni wasunge bondo dari odhi ogere. Wasunge nogero od not, ne gigero od pesa, ne gigero od mar bilok mag rumbe. Wasunge nochulo mama ni $6,000,000 to dhi oketo ne account. Mama ni nodak maber, yie mane en go chon ni ok notho kodhier. Nokelo mwandu e dalane, ma nyakware ni nomi shares e kambi mar goldi no. Duo kod pa gi loch gi teko dogni. We wacho ni wasunge gi ne wacho ni kama ndara biro luwo kikawo goldi kae ka mitokni ting'o onge. Ne gichako baro got mane mama ni wuoyo go gokinyi bondo tokni okal. Got nobar ma got oyweyo. Mama ni nochako ochieng'. We wacho ni got mane mama ni wuoyo go gokinyi nowuok e mbelene ka Nyasaye oro wasunge mano ketho got nikech ndara ne luwo kanyo. Kara yie nyalo kelo gima onge to betie. Tuong'o dog ni Yesu ja Nazareth. Wuoye yie. Mama moro piny Sakwa kamoro ni but bar chando, wacho gi dhoge ni Nyasaye nochunge nyuol. Nwapenje ni Nyasaye to chungi nadi? To koni nodhi osiptal mogolie kama nyathi bete koro konyal nyuol. Ne wakoni mama Nyasaye ok otimo mano, dhano emotimo. To Nyasaye nyalo kelo gima onge betie. Mama ni noloso yie. Nosekendne mon ariyo e toke, manokendi mondo nyuol. To en nikech nok onyuol, dichuo noloko ng'eye. Mama ni noneno sand, nojwang'e, kata nanga monyalo rwako onge. Ni yanye ga yanye te, dayo yanye, kayuoche gi nyieke ne be yanye. Noonge nyinge, lope madongo manomiye kukende nomaye momi nyieke moko. Odongi kama thin machalo rundu. Nosiko ywak ni Nyasaye gi pi wang'e. To ne wawuoyo kode, wapenje ni mama, be in gi yie ni Nyasaye nyalo golo pi e Lwanda? Nokono yie. To wapenje ni to ka Lwanda gima tek ta ema Jehova nyalo gole pi, to ini ang'o ma ditam Nyasaye kete nyathi? Mama ni nowinjo wa gi lala, noloso yie. Ndike mo mani duto te nyalore kuom jal moyie. Mama ni noundu yie, nothung'o yie. Ne walamone. Bang' dweche ariyo ogonwa simo ni jolweny aneno ono. Ok ang'eyo. Awinjo ka gimoro pek e iya, awinjo lokruok e denda. Nwakoni mama, dhi osiptal ipenj ni en ang'o. To mokwongo opimi pi mar pimo ng'ama yach. Duoko manoduogo go ni en gi nyathi dweche ariyo. Mama no sama noloso yie, yie nochako loso fuko mangima manyien. Sama wuoye kodi ni mama janyoda adek, hono makata no kanyal wuoye akia. Nyasaye ka ng'ato loso yie, to gik ma ok nyalre nyalore. Duo kod pa gi los gi teko odog ni simba ma dhod Juda.
Yie nyalo loso gima duong'. Kata nyithindi mosebalo. Itemo puonjo to ok nyalore. Mi puonjo be ok yud tich. In gi jo digri 10. Jo diploma 6. Onge matiyo. In ema giduogo gi kwali. Chunyi jamogi. Matamori kuongo gi dhogi. Winji. Wela umu Nyasaye. Los yie. Nito wan. Higa ma 2021. Nyithinda nyaka Nyasaye mi tich. Ibiro neno ka Jehova chung' malo. Owuoyo kuom jal makandho ne bor. Owuoyo kuom jal ma duonde wuok aora. Owuoyo kuom jal ma wiyo jany. Sama no keti osima mar kudho. Owuoyo kuom jal ma piny oluoro. Owuoyo kuom jal ma dwe kod sulwe. Ginam. Biro ringe mbele ne. Owuoyo kuom teku mar simba. Madhod Juda nyakwar Jesse. Owuoyo kuom jal moyie kuome. Jalo yudo ngima. Apako Yesu thuon. Yie. Nomiyo Daudi ma wuod Jesse. Oketo Goliath e lo. Goliath ne duong'. Jal manotimo rabede. Ne en kod gi tong'. Maga baja gi dinda. Mane Daudi onge go. Nosegore ndalo mang'eny. Experience ne en go. To we wacho ni gimoro. Ne okoloyo. To Daudi ma wuod Jesse ne nigi yie. Upenjo wetene. Jal ni ng'amonege. Ibiro miya ng'o. Daudi oloso yie. Wetene tok ne. Kang'iyo Daudi kama. To neno rawera matin. Mapok odhi e lweny. Pok opangore jeshi. Kia kata gi lweny achiel ma en go. To Daudi to ng'eyo ni jal manie iye duong' molo jal manie oko. Noloso yie. Ong'eyo gi chunye ni Nyasach Israel pok olo. Be ok dolo. Be ok loga. Notimo Goliath gi Nyasaye tir. Noloso yie. Ukoni kawuono to Israel dhi winjo ber. Nyasachwa ni dhi keto jasiku e lwetwa. Ne Goliath galo ni ber. Daudi oloso yie kod kida achiel manodiro mar injili. Nochwado pat wi Goliath. Ma Goliath olwar e lo. Jo Israel nodok Israel gagoro gi mau maduong' ka gipako wuod Jesse. Unego tara gi gana. Kara yie nang'o. Yie nyalo kelo loch e dala. Ka loch oselal. Yie nang'o. Yie nyalo kelo warruok e dala moro ka warruok onge. Yie nang'o. Yie nyalo kelo gony e dala ma jochiendo betie. Kata kuom ng'ama chieno. Koloso yie. Janeko nyalo wuotho ka wiye ler. Koloso yie. Tuoche mag kansa mag remo nyalo chango. Koloso yie. Dala mokwamo, mobaro, moweyo, Jehova nyalo duoko. Yie. Timo gik madongo. Duong' gi pak loch gi teko dogni Yesu. Wuoyo nadi. Ana machiel kana. Okoso nyathi modako higni mang'eny ka onge go. To chieng' moro oseyang'o dhiang' motero Shilo. Yawuoyi chamo gi mon. Ringa bula. Gi mochiel. Gi sitiu. Yawuoyi chamo ga pilo matindo. Winjo mit. To eto chunye lit. Chieng' no pi wang'e mane chwer. Ema no chamo ka chiemo. To wang'o dhi kano. To Eli janabi obiro ire. Eli jadolo maduong' oyudo ka Ana lamo mar yie ni Nyasaye miya wuoyi. To ka in miya nyathi ma wuoyi, Ana kete e hekalu nyaka chieng'. Ana nochomo Nyasaye gi wach ratiro. Onyango sa 4 ka ring'o ji osechamo. To Eli nowacho ne ni Ana gimidwaro timre ni. To kuom yie
anano chung'ie chonge oneno ka iye dongo kaka pinde medoru iyana ne dongo kata ne dhako muti iye ne dongo mochopo dweche 9 ok ang'eyo dobed kinde ni dodhi nyaka klinik to ok ang'eyo ni jo media dobet nadi klinik no mon gi chuo doringo nikech gineno ono dhako ma jahigni 90 iye odongo bende nigi buk mar klinik dwaro nopim ok ang'e gima dotim no osiptal doyud media te kani kanyo go picha gima notimre ni Ana kata an pod akia aluonge ni ono Ana noloso yie nonyuolo nyathi Samuel ing'eyo Samuel janabi ema nowuok kanyo mane en janasir jal manowiro Daudi no to wiro wuod Daudi ema nowuok yie nyalo kelo gimoro onge we wacho ni sani nyathini nokalo penj gi 300 gi wiye fis onge isetemo gocho ni wedeni kweri ni onge isetemo magi kakinyalo onge wethagori chom Yesu ter wach ni mana kum yie nyathina dhi somo kuma fisa yakia to gima ng'eyo ni nyathina dhi somo kuom gilosi yie bedo ga diera kuom gima onge ni nitie ka ok imedo gi kiawa duongi pa koloch gi teko dogni yie ratego yie osemiyo iwuoyo gedo osiepna moro iluongo ni Crispin Mawudo Koth ma ja Ugenya nolamo ne en jatich Nyasaye odak kogombo od bilok manigi rooms mang'eny higni mang'eny kotame noyudo kaka yie maonge oloso yie jalno oloso yie to gilamo e tok yie no nikech yie dhi gi weche adek odhi gi yie odhi gi lamo to odhi gi chir wuoyi oloso yie modhi e bungu kamiluongo ni Jamhuri nolamo Nyasaye sama nowuokie chonge nowuok gi ot ichogere piny Ugenya Sigomre ot nitie ngima we awach nie dhako machiliel maneno ni onge watne joma ni kode onge siki ywago dayo kochopo dhiambo iparo chuori manotho kutieno kenindo jou manotho ileko gi dhier ae mano donje yie koni gima ng'eyo kata chuora notho weya gi nyithindo kapod tindo Nyasaye biro jolo gi oko biro puonjo gi kata piny odagi kata piny oyie kata nyuolo dagi kata nyuolo yie kata osiepo dagi kata osiepo yie ka Nyasaye osewacho ni biro timo onge dhano manyalo chungo Nyasaye simba ma dhod Juda nyakwar Jesse awacho niya yie ema miyo ng'ato chango kata sama yalo ni ang'eyo ni nena to ituo osepim oyud ni sickle cell osepimi oyud ni gi TB osepimi oyud ni gi cancer osepimi oyud ni gi ndulme osepimi oyud ka in gi tuoche ma ok changi to yie ema dwane losi ni katieko yalo to ibendo se changi nikech yie ema kelo chang yie kelo chang kata dhier ok nyal weyi mama kionge yie osetamo ji nitie gik moko makori ketha yie kuom yie tineno e kinde moro kayalo injile piny Kibira to mama moro
machikano oneno kwa kalo wan jo yala dek to luongo wa ode bondo wating badwa sama ne wadonje ot gimi chamo ne onge to nen gi machunga chiel ema no okaw to ong'ado didek to kete san to chako wuotho dhi na gwedho ka ok ang'iyo ni machunga kende bang' gwedho na kawo machunga mapogo ni jo yala ariyo tabena donga chiel wachamo mama nene wawuoyo gi Nyasaye tawacho ne ni mama bed gi yie ni gik maonge odi ka biro bet nokonwa kotimo neno jolweny chuoro setieko dweche ka onge tich to en ng'amo somo to tich onge pesa man go siling 10 ema ng'iyo go pi siling 5 tabi ema ng'iyo go machunga bondo jotich Nyasaye kik wuoge oda kaka ok obilo gimoro nakone ni mami jachir ayie nin gi yie ijachir gimineni timoni Nyasaye biro timo ni ono tich biro duogo ir chuori ibiro neno ng'wono adiera bang'e no higa mar 2007 mama no nolalie wang'a ok nadoga nene Kibira kane chopo higa mar 2016 Injili otera piny Kano kamiluongo ni Nyang'ande sama nanie kanisa no napo kama mama moro chung timo neno ni jatich Nyasaye masebedo kawacho ni wuodo gola manolamo nani machunga kawuono ruoth okele kanisa ka natemo ng'iye nikech higni osekalo mang'eny ok nanyal pare natemo ywayo wat machunga mapok ayudo kane lemo rumo nobiro ira ukona ni jalweny adwari ni bidala na kiny kapok idok adiera kiny ne jalweny manalimo notera dala mirito gi askari wadonjo ndiga mane ating'o manadhigo mane jalweny mane kowa ni oting'o nago mwandu nolali compound kok wang'eyo kumodhiye okawo pandi na afwenyo ni kara nitie compound mandiga kikete ni neno tiketho maradadi mar dalano ne wadonje od mama no apenjra gi chunya ni to mayode koso mama ni ondik tiyo ka ni waneno ka meso chafuka uketo chieme mela wachamo kane wase chiemo no bet pinyo chako lero ni jatich Nyasaye machunga manakete mbele emo kelo odni bang' wik achiel chuora no yudo tich Kisumo otiyo gi jo county ene mogero odni gidala mineno ni na fwenyo ni kara yie nyalo kelo gima onge to betie mama tano neno hono madung mar Nyasaye tapenyi ing'eyo ni mama no Nyasaye oting'o malo nikech no oloso yie nyalo kelo dala mise gombo ji mang'eny kaka gomiero tamore iseywa kodayo chiemo na bed gi dala na karang'o mane ka dhoda chiemo dhoda ng'at mwalo loso yie ni ot biro bet yie ok dwar gima biro yie dwaro ose iwacho di ruoth osemiya ruoth osetimona apako Nyasaye maduong' adwaro nalamie gi jomoko matin mang'iyo gima wueni mang'iyo TV mar Lolwe riaria badie TV kanyo alam ni kiloso yie bondo gimidwaro timre ni Nyasaye neno mama no ineno dichuog no ineno nyathino odwaro gimoro mbele ni to oseundo yie odwaro chang oseundo yie odwaro school fees oseundo yie odwaro mtoka odwaro ot
oseundo yie dala ne moselal duogo oseundo yie wangni kende seundo yie en be yudo dhako en dichuogno Nyasaye timne ono oloso yie dhako malor moseyanino motimo lwete TV miye nyathi Nyasaye timne ono nikech ruoth timo duong' kod pak odogni nyaka chieng'. Nyasaye maduong' parna minoda Machi Wasiali manyaka Kamega modakie piny Kabiria, parna Mary Nyasaye madhe finishwa kat Calvary manyaka no, parna Teacher Eunice kanie piny Kibera komako wachni, parna wuod Odero maja Ugenya, Nyasaye Collins ma wuod Obul iparna Amos ma wuod Odero, Nyasaye maduong' Amos ma wuod Odera, parna Polo Gembo maja Kakdhimu mochungi wachni, parna Die manyakwara Die jatich Nyasaye mayalo wachni e piny Kibera, oi parna Sila maja Kupa Jehova maduong', iparna Nyadundo ma wuod Asembo kakia gangu mayalo injili a living stream e piny Dandora, chungi minode chungi ode te Nyasaye nikech jadiera, par kanisa mar the finished work at Calvary kamora mora mentie Kenya mangima, par mantie piny Kibera, par jotichni te manie Kibera kanyo, par na Nyasembo Nyasaye mochungi wachni nyawera ichung kode kaniswede kod badi motimo nyinyo asela nikan kod yie ruoth ne sete mano jo Kristo te e Kenya mangima, par Lolwe, par jotichni manie Lolwe, par nyaka Nikokelo, par nyaka Mumbo Jehova Sirgi gi badi motimo nyinyo asela nikan gi yie e nying Yesu Kristo ruodhwa, amen. Adwana wachni nyinga gin Bishop Samuel Maroche, to kapo ni nyalo dwaro mondo wawuo e simo katibi warad kodi katibi kanisa walem, to my number mibiro goyo to warado 07 400 87 57 5 anoyo 07 400 87 57 5. Nyasaye mondo gwedhu. Shalom, shalom, shalom. Asibi